Kamjes hoye! Hoye! Kamjes hoye! Hoye! Kamjes hoye! Hoye! Bas! An kaka an President Maluo Kombedi. An gi wachadi. Achiel. An gi wachadi. Achiel. To wachni di MCs magwangla. Dine nga? MCs magwangla. Dine nga? MCs magwangla. Adwa ni mondo Omari Nas kaka secretary mara osomna minutes. Osom nango? Osom minutes. Nikech sani tugo kwadwa. Ang'o ma kwadwa? Tugo kwadwa. Pelele ang'o ma kwadwa? Tugo kwadwa. Omari Nas ang'o ma kwadwa? Okwadwa tugo. Ni MC mar Ohangla wane nyaka wachen, nyaka watim ang'o? Nyaka wachen. Kopo ni ng'eyo ni in MC mar Ohangla, kata be ni in MC mar Rumba, in MC mar ang'o? Nyaka watim ang'o? Nyaka wachen. Ok ni wada chiel, kata wada chiel, emo wacho pile ka Pile ka pile. Chak na code number 1. MC mar Ohangla wacho nango? MC mar Ohangla wacho ni ha. Hey, Wapinduru wewe. apenji. Wabiro mielo inda, koso wabiro go nduru. Wabiro mielo inda. Wabiro mielo inda koso wabiro go Wabiro nduru. mielo inda. Nduru inatoka wapi? Amba kiaja tena. Dena number 2. Namba 2. Yes. Wapi Kelele ya nini? Kelele marango. Kelele ya nini? Kelele ya nini? MC mano kuna ano MC kelele MC maro Ohangla wacho ni kelele marango. To ajawa to go kelele. Ang'o ma jawa goyo? Kelele. Ang'o ma jawa goyo? Kelele. Bunde maro Ohangla go ang'o? Kelele. Jadramses go ang'o? Kelele. Prince Ndawera ang'o? Kelele. Kare To kelele kare koro ng'ama dwaro kare kendo ni MC wacho ni wapi kelele. Odhi omany kelele kuma nitie mondo obed go ang'o? E ode. Obed go ang'o? E ode. Dina number 2. Mikono juu. Mikono juu. Ang'o? Mikono juu. Lwet wadwa malo mondo tim ang'o? Otimango malo. Wawuok Nyasaye koso ne wuothwa. To nyiwa Ka ng'ato ok oliedo. Ka ng'ato ok okoliedo. olielo yuothe. Ndio mikono juu. Ni mikono juu. Otimango malo. Mikono timango malo. Ating yuotha malo mondo dum. Mondo dum. To nyiwa mwamielo mako gang'o sama mikono ni malo. Sama lwedo ni malo. Nyako mamiel go mako gang'o? Okimaki. Iwacho ni mikono ang'o? Mikono juu. Mago gik maket ang'o? X. Awaket ang'o? X. Dina namba machielo. Mit maratari. Ang'o ma mit? Wamielo Ohangla tiwachonwa ni mit maratari. What is it that is not sweet? You are talking about sweetness. What is sweet? What is chiemo? sweet? Meat don't end sweet. Hey. Ng'ama chiemo sama miel? Mowacho sweet ni. Mowacho sweet. It is this. No. Is it banana? No. Is it this? No. Is it banana? No. Is it a lady? No. Which is sweet? Wakwero kendo mano gima wacho ni waket ang'o? X. Dina namba machielo. Podi. Podi. Omari ang'o ma podi? Thum nosechako. Thum ichako gi saa 12. Man nitie ng'at machako go ajawa. Nitie ng'ama iluongo ni ng'ama wera copyright. Yeah. Ochako saa Atenresa. Ochako saa 1 okinyi. Okinyi. En ogoyo kapod rito wuon thum donjo. Yeah. Thum koro donjo makoro sani sami chako wach ni podi ni. Ji sweat. En saa 6 ji sweat. Ji Tiwacho sweat. ni podi. Idwa ni wapiel koking'e ni podi. Wapiel e stage king'e ni podi. Yawa. Mago gik motim ang'o? Dina namba machielo. Swaga. What is swag? Swaga ngomi swago. Kidwa ni wagore. What is swag? Omera what is swag? Jatelo what is swag? Omera penyu what is swag? Wabukia. Ayuno what is swaga? Swaga unajua kwa lugha ya ingine? Swaga ni kuswaga. Swaga ni kuswaga. Swaga ni kuswaga. Kwa idwa ni wamiel twaswago. Idwa ni wamiel twaswago. Waswaga ngo. To seche go jipoko nendo. Tidwa no swag. Waswaga ang'o ma waswago? Mano waket ang'o? X. Dina namba machielo. Wow. Isiemowa wan jomiel. Wabiro miel. Isiemowa ni wewe. Isiemowa ni wewe. Imiyo wawone pesa. Sama wamiel makoro thum koro segi. Tibuko ni chiemang'o? Iwacho nang'o? Wewe. Owacho nang'o? Wewe. Owacho nang'o? Wewe. Umor gi wewe no. Akwamor go. Owacho ni manang'o? X. Dina namba machielo. Welo chalo lo. In wendo koro sani in lo. Okan lo.
In lo. Okan lo. Magi welo. Ayudo in lo. Omari in lo. An okan lo. Wendo mane manosechalo gi lo? Wendo mane? Ni welo. Wendo mane manosechalo gi lo? Ha? Wendo mane manosechalo gi lo? Wendo mane manosechalo gi lo? An kaka president maluoko med. Wendo mane manosechalo gi lo? Wendo nga. Manosechalo gi lo. Onge. Who's Visitor. Who's visitor as a Tan Udong? As Tan Udong. Who's visitor as Binu Udongo? Lodo nenu Udong. Eh. Mako mijenga go wawacho nango ha? X. Go comedy mangato nyalo winjo. Wadhi na mama chielo. Ndani ya nyumba. Ang'o machielo kendo. Koro ndani ya nyumba to wacho nango. Owacho ni ni tuko na nani ndani ya nyumba. Wan ok newa. Wan to koro wan Kata kapera nyumba. Wan joka yole wan joka ibira wasenyaka chulo pesa. Mwadonjo. Wachulo mana pesa marom ndagi jok biwinyo ni koro ineno go. Owacho ni ndani ya nyumba wan gang'o? Wan ga gwata misinga. Koro wan ok newa. Agwata mineno. To jito nosadonjo Agwata chulo pesa di. In misomo gina, agwata chulo pesa di. Mawakia makata ma ok ne wachula. Agwata chulo. Marom kodwa. Which money? Agwata pay. Which money agwata pay? Marom kodwa. Which money agwata pay? Marom kodwa. Huh? Marom kodwa. I pay. No. I pay less or I pay more. You pay more. I pay less or I pay more. You pay more. Same to agwata mima kore wacho ni ndani ya nyumba. I pay what? I pay equal. I pay what? Equal. I pay what? Equal. Mago gik mowacho nango X. Ndio baba. Mimi mama chielo. Mogi ken mangato luongore ni Manuar the spoiler. Tudugo wacho ni nyarombo Nyasaye. No, mago to kod apenji. Isebedo spoiler, ibiro mondo mi keth ne ng'ato so, ni wacho ni spoiler, ni Manuar the spoiler. Ibiro mondo mi keth ne ng'ato so, iwacho ni Manuar the spoiler. Ibiro mondo mi keth ne ng'ato so, iwacho ni Manuar the spoiler. Dan kise luongore ni Manuar the spoiler. Nyarombo. Ticha luongore ni nyarombo ng'a? Nyasaye. Nyarombo ng'a? Nyasaye. Nyasaye mane mabedo gi nyarombo kendo bedo spoiler. Mano nyarombo ng'a? Mago gik mowacho nang'o? X. Miya machielo. Mane mogi jatij Nyasaye. Mane mogi? Eh. Okay, koro an kaka president koro da wuoyo, ada wacho wach mogik. Udonje club madhu kong'o to miel press conference room.